Obila mag Okwach Kich nomako achich mar 12 e nek mar Ong'ondo Were gapiko miwacho ni notigodo e odiechieng' mar nekno. Koro dwa bedo mang'eny Homa Bay, jotelo koro dwa chalo ka gima bare wach ma ok ane ni ber ahinya. Jatend migawo mar omenda John Mbadi olando loso romo mar lalruok gi jotelo ma Homa Bay mar manyo kwe e kaunti no. Sista yangu ni ukweli alikuwa amedungwa visu mingi sana, zaidi ya 10 kwa kichwa. Obila ma Kayole manyo dichuo moro mitudo gi nek mar miyo moro manonegi odiechieng' mane dhialo odiechieng' mine. Arwakini machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng'. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni odhi loso romo kod jotelo mawuok e kaunti ma Homa Bay kendo lalore matut weche mag manyo kwe kod winjruok e kaunti no. Mbadi nomedo ni gibiro go mbaka kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo mondo gibed kod twak e kindgi kod jotelo moyier mawuok e kaunti no koting'o gavana kod jod bura kaka yotieko ywaruok makelo tulo e alwora no. Koro dwa bedo mang'eny Homa Bay, jotelo koro dwa chalo ka gima bare wach ma ok ane ni ber ahinya. Nyo wachako maber kabisa, nyo wan gi riwruok motegno, to inwang'o ni nitiere suku mang'eny kun mang'eny minwang'o ni kichako siasa moro amora kata yiero mag party, ng'ato wuok kamoro to dhi gi beti to beto bad ng'ato malwar piny. Ji betore gi bete, jomoko betore ma inongo gotieno ni kia ng'ato yud ko obet gi beti onegi samoro yudo me puothe. Ok en gima ni kare. Koro abro temo mondo mi jowagi aluong gi kata next week or the other week mondo wabed kanyakla. Pod wanyalo weyo matin mondo mirima manyo nitie e wach owadwa ma nyon owito ngimane mondo dog piny matin. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni sirikal chano mar choko omenda maromo tara 2.5 e omenda 225-26. Mbadi bende olero ni ei pesa no jotije sirikal ibiro chok kuom gi omenda mag osuru maromo bilion 5.5. Okoni pesa miholo to ok duok ne sirikal dhi yudo maromo bilion 46. Kara kamano jatelo Nero tielo ni piny owacho chano mar holo kowuok oko. En pesa maromo bilion 284 midhi holo e Kenya ka milion 591 bende holo. Mbadi nokoni gitiyo kod yore makare maduoko chien yore mag choko osuru, gino ma ok nokel ng'anyo e kind jo Kenya kaka mano manotimore 2023 2024 kaluwore gi koso gwelo pacho ganda. Nyocha nwachako gombaka kata twak gi jopiny e yo makare kendo ma uyanga. Then paro moa kuom jopiny bende wachako wang'iyo. Paro moa kata kuom jotije, jogohala bende ne dwaro ni mondo wakel lokruok moko e chike. Wachako wang'iyo gi kendo nyo watemo ni mondo gima nyalo medo miyo japiny bed gi chandruok kata midhiero wagolo oko. Pesa morango choko en trilion 2 bilion 757. Then wabro choko bende mano mwachoko yor osuru. To wabro bende juogo tije sirikal mamoko gin bilion 559.9. 559.9, that watching the bilion 560. Then grants wabro yudo bilion 46. Pesa mwabro holo en bilion 284. Mwabro holo in Kenya en bilion 591.1. Sama Okwach Kich ochako mako achich machielo mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Amos Baraza Kasili ondhi e gwenge ma Darajani Kibra e boma ma Nairobi. Kaluwore gi apisago, Baraza emane riembo apiko kido mar Bajaj Boxer manitudo gi luwo jaod burano otieno manochiele gi magina. Kaluwore kod apisa mag Okwach Kich, apiko no chal gi mane omaki kod picha e wang' dede e apaya machiegni gi od bura mamalo. Ofwenyore bende ni Baraza noyudo chudo mar Sh50 kendo en janjore mosebedo katiyo kaka jariemb apiko kaka yorno mar pondo.
Anyuola moro e gwenge ma Kayole, kaunti ma Nairobi, koro ywago ratiro ne watgi tok jaherane chwoye gi pala kendo nege. Sharon Kate ma jahigni 40 nonegi tarik 11 dwe ni e ode, kendo lipot mar nek mare nochiw kod achiel kuom nyithinde e tesend obila ma Kayole. Lit kod kuyo kwako gwenge ma Spring Valley, Kayole, boma ma Nairobi, tok miyo moro negi e yo makoch. Sharon Kate ma jahigni 40 nonegi gi jal ma wachore ni ne jaherane. Kaluwore gi wede Kate, tarik 11 dwe ni, odiochieng' ma bende idhiale mine. Negi yudo ote mapodo makogi kod buok kowuok kuom achiel kuom nyithind Kate ni Kate ochuo gi pala kendo negi. Nikaambiwa sister yangu amekatakatwa na boyfriend yake. Nilikuja mpaka huku kwa nyumba, kapata polisi already washafika, na nikakonfirm, nikapata sister yangu ni ukweli. Alikuwa amedugwa visu mingi sana, zaidi ya 10 kwa kichwa. Na ya uchungu ni mwenye alikonfirm ni mtoto. Wanegi report mano ogo tarik 11 gi nyathi ma jahigni 10 kama. Mano dhi e police station kawacho ni ng'ato mabiro ga odgi pile pile nokosana gi mamagi mochwoyo pala. Anne Wamboi ma en nyamin Kate olero ni onge gwandruok mora mora ma ging'eyo kaka anyuola mosebedo e kind Kate kod Sami kata obedo ni ne ok gikendore. Kata kamano, odiochieng' ma masirano notimore, wachore ni Kate kod Sami ne nigi ywaruok moro e kindgi. Sijawahi sikia hiyo mambo ya kupigana, watu wamepigana ama wako na vita. Sijawahi sikia tena. Hiyo ilikuwa tu mara ya kwanza na ikahappen hivyo ilihappen. Wakati mtoto aliulizwa akasema anamwonanga akikuja kwao. So ni kama ilikuwa na ugomvi kiasi. Wakati aliingia ikakuwa na ugomvi na vita ikatokea hapo, na akachukua kisu na kadunga huyo msichana. Jatendo bila tesendo bila Makayole John Owuor wacho ni apisas mago kwachkich tesendo bila no osechako timo nonro mar fwenyo hie gimano miyo ne Kate yo machalo kamano kendo mar mondo miyo Makachich mitudo gi nek mare. Polisi kanodhi kanyo oyudo ka en adiere ni mama no ochuo gi pala kendo remo pongo kama oninde no, to ng'ano no owuok motoroka nolal. Koro bot imanye gi polisi. Anyuola koro dwaro mondo miyo tim nonro makare kendo mondo Kate oyud ratiche. Justice yasise tuifanyike, ametuatia watoto, tunaomba justice ifanyike. Sami pahali huko, tunakuatia Mungu na tunaomba tu justice Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Komiti ma thieth e kaunti ma Nairobi olando loro bede duka maduong' ma Naivas e kaunti ma Nairobi ka giwacho ni duka no uso mwandu mosekethore. Ka giloso kinyi ma kawuono tok limo moko kuom duknigo, jokanyo ma komiti no wacho ni duknigo koro idhi lor matim nonro wi mwandu duto ma giuso mondo mi kik gihiny ngima oganda jo Nairobi. We are on a first-finding mission. We have walked to almost eateries and supermarkets. Now we are here at Naivas Supermarket, Moi Avenue, and we have realized that one, there are expired products which are being put in the shelf, rendering Nairobians to be at a risk because of the food safety. Number two, we have come up and found that most of people who are handling the food are not being tested. So we therefore, as a committee, resolved that we close all the Naivases so that they can be tested and be given certificates so that they are able to serve the Nairobians. The most important thing is about food safety, and we will not sit back. And we are urging the CEC, Madam Susan Silantoi, to move with the speed to make sure that Nairobians are safe under food. Commission mar obila dhi mbele gi dayo dho obila mosetiyo kuom kinde ma igeno ni med lemo e kidienje mopogore opogore bang' yudo tiegruok mowinjore gi lemogo ka chenro no igeno ni biro rumo juma manyien.
Komishon bende oyango ni gigeto chako chenro mandiko obila manyien e tich kokalo e yor mbui. Jata tije mar komishon mar obila Peter Lelei olero ni okang' makama biro konyo e kedo gi mibadhi mathoro kwako sekta mar obila ahinya te kinde mag ndiko ji e tich. Lele, I'm the CEO for National Police Service Commission. We called you today here as Call 246 and the responsibility of their responsibility and how they are. And we are confirming through these interviews that a lot of work has gone into the programs of equipping our police officers to perform better. And going forward, we will be adopting more technological and progressive methods, including going forward adopting what we call digitalized recruitment that will be able to shorten the time of the process and reduce costs and corruption implications that come with this process that has been going on throughout these years. We will only be dealing with the people who have been shortlisted so that we don't have so many people running. At the end of time, they are told you are not. So the only people who have been shortlisted will be able to run on the ground, and we have removed dark areas like medical examination. We have removed them to other areas. So it is a good program. Dwaro mar wito oko omenda mag aguch dongruok kuonde chung'od buche e pacho ka NGCDF pod medo nyuolo paro mopogore, kata kobero ni board mar NGCDF yande nosedhi mbele mar kawo pach jo-Kenya duto e wi wachno. Jaod bura ma Nyakacha Duma Owuoro wacho ni omendano osetimo mathoth mabeyo, kata obedo ni en adieri ni jood bura moko tiyo kode arietha kolose boma ma Kisumo. Aduma bende nosiro dwaro mar ogai mar ODM Raila Odinga maneno ni omenda mag apaya mitayo kod kura kod kera onego duok e lwet governors ma pachoka e yor medo teko loch mag kor gwenge. Have been raised about the CDF. There are people who have been concerned, but because some of us have also been immoral and have misused that fund, so that has raised some questions. But I believe that the fund has done a lot, and it will require consultation of leaders. The issues which I've seen being raised by, like, my party leader about the CDF, and he has said that, like in the funds, like we have funds for Kora, we have funds for Kera. So some of the issues which are being raised are also valid, like why would we have the national government coming to Kisumu to handle local cooler funds when we have a county government? Why do we have Kera operating in towns when this is a rural roads funds? Why do you have Kera operating in Nairobi or Mombasa? So those require consultation. But in Nyakach, the people told me that CDF is good and it should continue, and I'll go by their decision. Kwan mar ji mohewo 1,000 mojote puodho mar Maweni Settlement Scheme e Mtwapa e kaunti ma Kilifi koro dwani piny owacho mondo ochungi chenro mar chiwo obok mag lope ne jodak ma alworano nyaka tim nonro matut. Ma gikoni en bang' yango ni kwan atamalo maduong' mag jogo mane ochwal nyingi ne migawo mar lope mar yudo oboke ok gin jodak ma alworano, kendo jogo mosedak kanyo nonego yud oboke ema koro nyinge gionge. Gikoni chenro mar pogo lopno ma en eka 57 notama onge apisa mawuok e migawo mar lope kata duol mochune weche mag lope pacho ka chenro magituo ni ne ota mana gi kweth maluongore ni kamati ma bende gi chich ni geto yako lopno. Baada ya teto nimesikia zinakuja, nikapata baadhi ya viongozi ambao nilikuwa nawauliza. Sasa mimi nimesikia teto zinakuja, na teto kama zinakuja na hao watu hatujaonyeshwa list, hatujapata allotment letters, na hatujapewa namba yoyote ya kuonyesha kwamba sisi tutaweza kupata haki ya hii shamba. Kila mtu atajua mahali pake ni gani. Sasa hii kitu itakuwa vipi? The list you were given was not the genuine list of the Maweni squatters. What they did, the committee itself walijialokitia shamba ya Maweni. Unapata committee member mmoja akona plot zaidi ya 50.
lakini majina yenye ameandika ni majina ya marafiki zake, familia yake, na watu wengi walipewa plot za Maweni hata hawajui Maweni iko wapi. So even the way the allocation was done, who mandated this committee to do allocation? Where were the government officials? The communities in Maweni, the actual community in Maweni is the Kenyan person who is poor. And this land is being given to them by government. It cannot be true, or we cannot allow a situation where government officers within Kilifi County are going to take land that belongs to the poor. Pokatieko wach podonjonwa sechegi en ni tim mar Kakamega Homeboys olo tim mar police gonde ariyo kuom achiel Mumias, kaeto tim mar Talanta bendo olo Tusker gonde 2-0. Mano koro nyiso ni kamoro Kogalo pod nigi thuolo maber mar dhi kawo ligote achiel kende. Pascal Olajo gi Pauline Pascal, iluongo ni Michael Okelo Juma mar Game Kathomo, jastima achiel ka en Kabondo, wacho ni giwinjowa e yo makare. Erokamano ahinya, wachak watudre kendo bang'e e weche manyien mag ang'ich welo kod oimore sa 1 gi sa 3. Iluonga ni Milton Ochieng, oriti masani.